Wachako wechegi kawadhi nyake kaunti noero ma Kilifi ka jatend migawo mar arita Kithure Kindiki owacho ni onge ng'ata ma idhi yiene donjo e bungu ma Shakahola e sama chenro mar rango ringre tielo mar ariyo chakore kawuono. Omedo ni nonro mane gitimo gisedayo dhoji mar 25 ka gidhi okang' mager ne ji gibiro kawo okang' mager ne ji adek kuomgi ma okonyo chwalo otego. Nyaka sani oseres ji 65 ka ariyo kuomgi oyud kawuono ka geno nitiere mar medo yudo jomoko. Watudore kod Francis Mtalaki manitiere e gwengego. Ramogi waikonu lipotno makare kendo kapo ni waseikore koda wach machalo kamano to wabiro chopo nigo mana kaka odonjo. Kao kamano wadhi nyime koda weche manyien mag migago. Jalo Ezekiel odero e bwo kinde mage ochwalo bura e doho mamalo mano mar Mombasa madwani mondo wit kucha chik mane doho ma Milimani ogolo mar loro accounts mage mag bengi. E kwayo mare Jalo odero motelne kod okil Dansan Omari kaachiel kod Cliff Ombeta koni bura mar dwaroni kik lor bank account mage ne oriko gisechwalo e doho mamalo ma Mombasa. Okoni doho ma piny ma Milimani mano Magistrates Court ne onge kod ratiro mar ng'ado bura mosechwal e doho mamalo gino magikoni en tok chik. Komachielo piny owacho e bwo kinde mage to Ramoni Ezekiel ne onego chwal burano e doho ma Milimani kuma ne ong'adie bura makamano maok e doho ma Mombasa. Burano biro dhi nyime chakre saa 8 kawuono e nyim jang'ad bura Olga Sewe. Application mpya ya kusema kwamba zile order ziko Nairobi zilitolewa Milimani ziweze kuondolewa, sababu tulipoangalia ile application Nairobi hamna tajo lolote walilolitaja la kusema kwamba kulikuwa zile kesi zile account zilikuwa hapa. Kwa hivyo wamesema hawako tayari kuendelea, wanahitaji muda kuweka hati ile affidavit kujibu maswala yetu. Kwa hivyo mahakama imekubaliana, wamepewa masaa waweze kutupa, waweze kuandika kwa nini walifanya walioyafanya, kisha kesi itaendelea mwendo wa kuanzia saa 8. The DCI filed another application before the Milimani Law Courts on the 5th day of May, which we view it as an attempt to frustrate what is happening before this court at the High Court in Mombasa. So for those reasons, we expect that whether the DPP and the Office of the AG likes it or not, we are hoping against hope that the court shall compel them. Kawuok Mombasa wadhi achiel